Nyakaramogi kamara mwana maintiere rwekini machiegni weche manyien mago imore kamotingo weche mag siasa ka jatend piny William Ruto kawuono ne nitiere gwenge ma county ma Kisumu kama olose kod jotelo kaachiel kod oganda kotero koda weche mag siasa mopogore. Bende gi thuolo no kweth mapingo piny wacho bende dwaro mondo miyo obila okaw okang' mager ne obila magi wacho ni nomonjogi e kanisa e jumano mokalo. Nyakaramogi komedo koda weche mamoko wakuong gi thuond weche. Kila kiongozi akuje mbele yenu aseme ile kazi amefanya, nyinyi mpige msasa, mchague kiongozi ambaye ako na agenda, ako na program, ako na sera, ako na maono, ako na maendeleo. Jatend piny kineromo gi jopiny kondele ojojo piny mondo yier jotelo ma odewo dongruok ma ok akwede mag dhoudi. Na tumemwambia IG tarehe 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa, tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui. Harambe! Jatend kweth makero sirikal tesre obwogo luongo ng'anyo unitendo bila ore mako bila manomonjogi e kanisa. Natarajia kwamba kuanzia Alhamisi wiki ijayo shughuli hiyo itakuwa imekamilika, na hii itakuwa imesaidia kuongeza kiwango cha umeme ambao unahitajika katika kaunti yetu hii. Joale boma Kisumu nigi geno ni dakteko stima Masondu Ndhiwa Awendo gitieko wach lal sitima mokwako thoth gwenge makaluo. Machiegni nyakaramogi kaka pile tudi kodwa namba maro timachuo kenaria deka uchiel nono kao kamano bende yudo wach kachiel e mbui ma opogore opogore kaka Ramogi TV nyinga Simprozo Kingdom jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako ni jatend piny William Ruto singomana ni jogo mane yudo lal kod hinyruoge mopogore kinde ng'anyo mosebedo kibage pachoka oyudo chudo margi maonge ng'ikruok moro amora. Ruto wacho ni gin thuondi mag piny Kenya mane owito ngimagi kendo yudo hinyruok ka kedo ne demokrasia ma pachoka. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Magi ne owacho kinde limbe mare kaunti ma Kisumu, limbe no mane ochako kod telo e nyasi mar sidho ogudu ne jopuonjre mbalariany ma uzima. Tok nyasino, jatend piny ne olimo kar gero ute manengogi yot makanya kwar kaka achiel kuom chenro sirikal mag dongruoge madhi nyime e kaunti ma Kisumu. Tunajenga nyumba 2,000 ya watu wa Kisumu ambayo nyinyi kama wananchi wa Kisumu tutawasaidia muweze kuishi kwa hiyo manyumba. Limbe Ruto Kisumu bang'e to noduogo chuo chieng' e kinde mane obagoro mokondele kod jopiny ka weche siasa emane okawo kore. Jatend piny kane loso ne osingo mar neno ni jogo mane oyudo hinyruoge kata lalo ngimagi kinde ng'anyo mosekalo pachoka obiro yudo chudo margi ma ok olewo. Nyinyi mkae chonjo, hata kama wale walienda kotini, mimi nitahakikisha ya kwamba kila mmoja wenu aliyepoteza maisha yake ama aliyejeruhiwa akipigania mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya, mambo ya human rights ya taifa letu la Kenya, sisi tutawalipa fidia kwa sababu nyinyi ni mashujaa wa mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya. Ewi mano, eseche mane Ruto jiwo jopiny ma Kisumu kod oganda jo Kenya duto mondo nene giyiero jatelo kalure kod tije ma ok giketi akweda mag dhoudi. Oyango ni UDA kod ODM dhi tiyo kanyakla mar loso sirikal motelo ne yiero mabiro mar 2027. Si kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi. Si mimi nitakuja na reli, nikuja na barabara, na affordable housing, na universal health coverage. Si nyinyi mtaamua. Wale jamaa wa ukabila na chuki na mambo mengine siwatazama. Tumekubaliana tuongee na ndugu zetu wa chama ya ODM. Tutengeneze serikali ya 2027. Mnakubali tutengeneze serikali pamoja? Jotelo mopogore mawuok Nyanza korka korgi giduol achiel ne giyango chung' margi mariwore gi UDA ka gisiro Ruto e loso sirikal mabiro 2027. Hao watu wa kondele ndio pia wameteseka sana. Tunaomba wewe
katika ile kipengele 10-point agenda uangalie mambo ya compensation. We were here with Oburu Oginga. We came to talk about broad-based that Raila Amolo Odinga initiated with you. And we want to tell you, as the people of Kisumu, we are on board full swing with broad-based government. As a community, we have given you that mandate. And Mr. President, if William cannot help us, we will talk to Samoei. If Samoei cannot help us, we will talk to Ruto. And if Ruto does not listen, we will revert back to William. And the process will continue until we win the next round of elections. Their spirit is found here in Kisumu. Ukiona watu wa Kisumu wanasema 2 terms, Homa Bay inasema 2 terms. Watu wa Migori wanasema 2 terms na watu wa Siaya. Magi miojo kinde malime jatend piny William Ruto kawuono e kaunti ma Kisumu. Timore e telo mokwongo nyaka ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga nyielo rengo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano nya Millicent, wadhi nyime kama kweth mobalo kod sirikal omiyo tendo bila nyaka tarik 16 dwe mar 2 higani mar mako kendo tero e doho obila magiwacho ni ne omonjo kanisa mar Anglican mawitime kaunti Manyeri mano yuore kod yogai mar DCP Rigathi Gachagua e giko dira mokalo. Ponono ni mano kotimore, kweth makodo sirikal osingo mar luongo ng'anyo e pacho kae mangima mar sundo mondo riembe tich jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod jalup ogai mar obila Douglas Kanja magiwacho ni emane ochano monj makamano e okenge mar hinyo Gachagua. Jafomoro mar siasa ni Chris Owino ni kod ler mathoth. E safar mar achiel, kweth mobalo kod sirikal onyono mos kowuok e wang' apaya ma Kimathi Street nyaka Harambe Avenue e log tich maduong' mar obila ma Jogo House e nenore wang' gi wang' kod tend obila ma pacho kae. Bang' chopo Jogo House, jotelogo oromo kod tend obila e bwo ogai mar obila Douglas Kanja kendo miyo gi ndalo 16 mar mako obila magiwacho ne omonjo Rigathi Gachagua e kanisa mar ACK Witima e kaunti Manyeri giko juma mokalo. The incident at the church in Witima is of particular significance because there's not much investigation. As no more wanasema tunataka tuangalie OB. We were very clear with them that the seniority of these leaders should even scare them. That this matter is not a normal engagement. The National Police Service to get out of goonism, to get out of dirty political work, to go back to their mandate, utumishi kwa wote, to provide security to everybody irrespective of their political affiliation. I think we have faced the IG head on with his people and looked at him straight in the eye and told him that the attack at Witima Church on Sunday in Odhaya was not an ordinary attack. It was an assassination attempt targeted towards Rigathi Gachagua. Poni mano okotimore, jotelogo buogo mar luongo ng'anyo e pacho kae mangima mar sundo mondo goli e tich jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod jalup ogai mar obila Eliud Lagat magiwacho ne ochano monj makamano. Na tumemwambia IG tarehe 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa, tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Busia, Nakuru, Kericho, Nairobi, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui, Harambe. Jotelogo mane oting'o ogai mar DCP Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, ogai mar PLP Martha Karua, nyawadgi mar DAP Eugene Wamalwa kod Justin Muturi mar DP oseo sirikal kuom tiyo kod obila e nyayo timi mag njore kod maundu e sando josiasa makwedo sirikal ataro mar chik. Violence has become an existential threat to our democracy. And we have seen it in Chwele, we saw it in Malava, we saw it in Othaya last week, we saw it in Gilgil, and we are saying enough is enough. Kenya is not any other country anywhere in the world. Kenya will never be allowed to be Haiti
We have said if the police are working hand in hand with goons, there will be no difference as far as Kenyans are concerned. Therefore, the culture of goonism must end. Hao polisi wamegeuka wa Kenya. Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, hapana kuumiza wananchi. Iko kikundi haramu hapa Nairobi ya polisi. Polisi 12 wanaitwa Nairobi. Jotelogo ogolo siem mager ne sirikal ni poni time mag monjo romo mag kweth mobalo kod sirikal odhi nyime okang' makamano dhi nyimo piny Kenya e bugo. Bang' romo kod tend obila, jotelogo obago romo mar siasa e chiro mar Kiti kendo twak kod johera magi. Wenge duto koro ng'iyo Jogo House ka tend obila mapacho kae dhi chopo dwaro mag kweth mobalo kod sirikal bang' jotelogo monjo log tich maduong' mar obila kendo pedho neno margi ewi mano magiwacho ni obila osebedo karocho romo maggi mag siasa. Chris Owino, Ramogi TV, Jogo House, Nairobi. Erokamano nya Chris Owino. Wadhi nyime kama doho maduong' mogik othicho kod dwaro mar manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua mar geng'o mondo bura mar thiche oko e apisi kik dhi nyime. Dono yango ni onge oteku mar thicho oko bura mane oseng'adi kod doho maduong' ma pacho kae. Okang' makamano koro nyiso ni bura mar thicho oko manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi koro ibi winji kendo ng'ad kod jong'ad bura adek e doho maduong' ma pacho kae. Sharon Ng'ao ni kod ler mathoth. Bura manochungi kaluwore gi ng'ur manochwal kod mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua bang' tero ywak mare mondo chung bura mar thicho mare manowinjore ne tim kod doho maduong' ma pacho kae. Okang' makamano ne obiro tok bura mar thicho oko Gachagua ne ochwal e nyim od bura maduong' ma pacho kae kod jaod bura ma Kibwezi West Mwingi Mutuse kendo ne okadhe kod jod bura 281 kapok nochwale e od bura mar Senate. Thicho manomiyo orwak Kithure Kindiki e apis jalup jatend piny e pacho kae. E bura manong'ad kawuono kod jong'ad bura 5 mag doho maduong' mogik kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome kod jong'ad bura mamoko moriwo jalup ogai mar doho Philomena Mwilu, Justice Smoking Wanjala, Njoki Ndung'u kaachiel gi Isaac Lenaola. Jong'ad bura go oyango gi dwol achiel ni doho mogik nyalo mana chungo kata choro nyime ng'eto mar doho mar apil kopogore gi ng'eto ma ochiw kod doho maduong'. Okang' makama koro nyiso ni bura mar thicho oko Gachagua koro ibiro duok e doho maduong' kama jong'ad bura adek mag doho no kotelnegi kod Justice Eric Ogola kod jowetene moriwo Anthony Mrima gi Frida Mugambi biro yalo burano. Ka motelo Gachagua wuon ne ok dwar mondo burano yal kod jong'ad burago, gima omiyo ni ne oringo e doho maduong' mogik mondo ogeng' dwaro makamano. Gachagua ne othich oko e apise dwe mar 10 mar higa mar 2024 kaluwore gi ng'eto mar od bura mar Senate mondo thiche oko e apis. The jury deserves no mercy from the jury. His Excellency Rigathi Gachagua has insulted you before Kenyans. I urge you to rise up to the occasion. Dwaro mar thicho oko Gachagua ne omiyo buche mathoth omienjo mar chungo thicho mare. Mokwongo penjo ne openji gimomiyo gai mar doho ne okogolo chik mondo jong'ad bura mag doho maduong' owinj burano ka okang' makamano ne okaw mana gi jalup gai mar doho Philomena Mwilu. Ywak makamano nochwal e doho mar apil kama bang'e bura makamano noduogo chungi kod doho no ka giyango ni ogai mar doho kende ema chiko yiene mar chiko jong'ad bura mondo chak chenro mar winjo kendo yalo bura. Kaluwore gi ng'eto no, od bura maduong' ma pacho kae noringe doho maduong' mogik mar kwedo ng'eto mar doho mar apil. E kinde no, Gachagua bende ne ochako tero ywak mare e doho no ka opingo dwaro mane okaw kod od bura maduong' kodwaro mondo buche wit oko kendo kik yal kod doho maduong'. E bura manong'ad kawuono, buchego duto ne othich oko manyiso ni bura makamano biro dhi nyime kendo ibiro yale e doho maduong' ma pacho kae. Sharon Ng'ao, Ramogi TV. Ogai mar doho Martha Koome oyango ni doho biro chako chenro mar chiwo rambun ne jogo momaki gi godira. Chenro ma biro chakore e doho ma Kibra, Bore Nairobi, motelo yango chenro makamano e gwenge duto ma pacho ka. Koome oloso e kinde mano yore nyasi ma Judiciary Dialogue Day, nyasi ma bende obagi e gwenge mopogore opogore ma pacho ka. Efi Nyakidi miyo waler. Ne en odiechieng' mar oganda pacho ka twak gi bad migawo mar doho kendo chwalo duondgi e wi lokruoge ma degiher doho otim. Nyasi makamano nobagi e doho mamalo ma Kibra
Kotele kodoga madoho Martha Koome, jang'ad bura madoho mamalo ma Kibra Diana Kavetsa, kod jaod bura makanyo Peter Uriru. Moko kuom oganda mo yuoro nyasino oywak ni achije moko modonjnegi kod ketho madongo iweyo kod rambun, kamago ma odonjnegi kod ketho matindo ok mi rambun. Moko bende oywak ni kinde moko dok duok rambun kaka owinjore, gino madoho wacho ni ok ni kare. Nilikuja kundai nini cash bill, nilikuja huko njuu, nikaenda nikaangaliliwa na niko na mpaka receipt, nikapeana receipt. Niliambiwa cash bill yangu ilienda kwa serikali. Kama mtu kesi imeisha na ile pesa yake iko pale aliwekea cash bill, arudishiwe, labda ni capital itampea booster ya kuanza maisha tena. Asione penye alikuwa ni kubaya, aone tu pale mahakama kumbe kuna mambo mazuri unaweza shughulikiwa, na ukitoka nje ukae vizuri. Kaluwore gi oganda moko, nitie dwaro mar bedo gi kanyo achiel minyalo range buche mag lwenje mag kit chwech mar ni thothne gikawo thuolo malach mar mondo ochak yalgi. Jaod bura ma Kibra Peter Uriru korka kore ochwalo kwayo ne doho mondo tim lokruok ne chike machiwo thuolo ne doho chiwo rambun ne jogo modonjnegi kod ketho matindo gi kodira. Ma kaluwore ni obila kinde moko tiyo gi thuolono mar kwayo asoya kuom jogo magimako. On Saturday, those who don't go to pray on Saturday, afadhali wache tu jaji moja ama magistrate. Wale walishikwa Friday, afanye kazi hata mpaka saa 6. Ndio hii tabia ya kutuweka ndani from Friday to Monday ishe. So that we don't use the court system to punish people who have not been proved guilty. Because unashikwa Friday usiku, saa zingine tumelewalewa hivi, umeshikwa na una bibi anakutafuta mpaka Monday, na inaleta stress. Kuom mano, ogai madoho Martha Koome owacho ni doho ma Kibra biro bedo mano machako chenrono motelo ne yange gwenge duto pachoka. We can have virtual hearings on Saturday to deal with bail and bond for those who are arrested over the weekend. That is something we can explore, and because you have a very good judge ending this station, I think it can be the pilot station for weekend court. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, en jagoro mogirore migao mar weche maoko Laktar Koris Ng'wei notene kweth mag 10 migao etero buge mag kuyo mambetre mapinje mopogore ma ondikie ote mag kuyo kalure kod tho mar migosi Raila Amolo Odinga higa mokalo. Enyasi bano bagi par migosi Odinga makaren buore kam migao no lero ni gibiro chako loso chenro mar rapar Raila Odinga higa ka higa. To akaja fo marwa Eriko Wenga lero okang' makamano bende opuoyo mokalo karo po mokalo kod anyuola mar Raila kotelie gi minode mama Aida Odinga. Mare e piny India, ten migao mar pinje ma oko nolimo paro Odinga makaren mar chwalo andike mag lit gi kuyo ne anyuola mare. Kwethni notele gi jagoro mongirre migao mar pinje ma oko Laktar Koris Ng'wei nolero ni kalure kod huma mar mosenindo Raila Odinga, oganda buora ma oko e pinje ma oko go ne ochopo embetre mar Kenya e pinje go mar chiwo mos margi. Mzez and Baba's life, lived his life and service, often at great personal cost. Time and again, at moments when our nation stood at difficult crossroads, he chose dialogue over division, unity over discord, and the long-term good of the country over personal ambition. Those choices shaped Kenya's democratic journey and him deep respect both at home and abroad. Through his leadership, Kenya reaffirmed its place as a credible, principled, and dependable partner in regional peace. Ewi mano ne gichopo e paro Odinga mar redho bugego ne anyuola mare mabende norwako nyasi makamano. These messages came in such huge numbers, and they have been carefully bound together, not merely as documents, but as expressions of respect, affection, and shared loss. As one reads through these pages, what becomes immediately clear is that Raila Odinga was not mourned only as a Kenyan leader, but as a global statesman. From Africa and beyond, from governments, institutions, and individuals. Some came personally, some sent messages,
and for them I'm most grateful. Then the foreign affairs, Kenyans and other people from outside Kenya. These are the people whose greetings you have brought today, your condolences you brought today. We are most grateful. Ne en nyasi manoyuorie nyaka gi jombetre ma oke pinje mamoko e thuruka, kendo ne giparo mosenindo Odinga kaka jalno manochung'ne adieri gi ratiro mar oganda. But a towering African statesman whose commitment to democratic governance, social justice, and continental integration inspired generations beyond your borders. His voice gave courage to the voiceless across Africa. I was in New York when he passed. I woke up at 3 in the morning, and then I had to call the secretary and tell him, we have a problem in Kenya. So I know that in the document we are presenting, he sent a letter, and I can assure you, every time he comes to Kenya, passes through, I receive him at the airport. And he always asks about your husband. How is he doing? Or the Kenya? He likes to know what is happening. E bwo migawo mar piny maoko no, ema Mikae Ida Odinga biro tiyoe kaka jambetre tok puodho kod od bura ma eri tok jatend piny William Ruto wale mondo bi obed jambetre mar riwruok ma UNEP. Welo mane min piny Ida Odinga orwako mokalo. This roar is meant for you. I want to say actually meant and made for you. And we look forward to the work of your hands there. So we look forward for you joining us, working with us, and fighting the fights for the United Nations in Africa and for the UN. My a unique appointment. I'm not career diplomat, but anwange because depend egimanene government mar Kenya oneno kuma. Giketa abro tiye gi chunya duto gi tekona duto gi riekona duto kendo abro time kaka Kenya dwar mondo atime kaka onego atime. Ago erokamano once again to the president for giving me the opportunity to serve Kenya in that capacity. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Komachielo ni jakom mar duond bura mar ODM Gladys Wanga osingone johera mag duond bura no ni weche 10 madito kata 10-point agenda mane ogaye machon mar duond bura mosenindo Raila Odinga ne okete winjruok gi jatend piny William Ruto nyaka kete tim motel ne yiero mar 2027. Wanga wacho ni telo mar ODM biro neno ni weche duto mane Raila okete koke gi jatend piny William Ruto e kinde mane chuogo sirikal mar Manywanda nyaka kete tim kaka ne winjruok obedo. Wanga osemo kuom josiasa ma okoni osebedo ka wacho ni ODM wigi owil gi wechego kendo kuku mar ODM ne oseketo komiti mabiro neno ni winjruok ma kamano kete tim. Ne otene gi jaod bura makabondo Kasipul Laktar Eve Obara, Laktar Ilian Gogo Marangwe kod jaod bura ma kaunti ma Migori Fatuma Mohamed e romo mar Linda Ground mane obagi e pap Karayola e kar chung od bura ma Kabondo Kasipul. Kweli baba hakuweka mkataba wa election wa 2027. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchukua na tumebaki na viongozi wengine kwenye chama, tumeandaa safari ya kuanza mazungumzo na chama kikuu, chama cha UDA. Yadima jo chama moyie ni watudore gi chama mar UDA mondo wawuok kanyakla. Let us not negate the gains that we have made through cooperation with the national government that is headed by William Samoei Ruto. Kawadhi nyime nyakoramogi awadon monimi wakao yoe machuoka e chenro en maro imore saa 3:22 kikidhi mabora waduogi weche mathoth.
chalo chiro. Igo enengo. Ingiewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma. Are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakorom gajuang' madwaro duoko. To ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kikbai. One. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na maboda. Koro mwan maboda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chieng. 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosik. Wan ka nikech in. Injili kalo. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo rowere mapacho kae mani kod dwaro mondo tiegigi e tije lwedo mopogore kore jiwo mondo or kwayo mondo nywangi e chenro mar nyota manyolandi kepo mare manyien nyoro kod jatend piny William Ruto. Kadro ko jagoro mongirore migawo mar rowere Fikirini Jacobs chenro makamano nuoyao tok rowere manoluongi e chenro no higa mokalo rem chope chakruok mar tiegruok manyochakore ayanga tarik 28 kod 29 madweni. Odiechieng' achiel tok jatend piny lando nuoyo chenro mar kepo mar rowere e bwo chenro ma jiwo rowere mar nyota, rowere manorem yudo thuolo makamano higa mokalo kore jiwo mondo or kwayo mar yudo tiegruok. Kaluwore kod jagoro mogirore migawo mar rowere Fikirini Jacobs, kata obedo ni rowere mathoth nopuodhi mondo odonje chenro no mar tiegruok, thoth gi nyoro rem chope chakruok mar tiegruok no manonego timre tarik 28 kod 29 mar dweni. This is a call to the young people of Kenya who have been sitting down there. They have been looking forward to get an opportunity to get a skill. Either they did not directly qualify or they did not have the basic, payments, the ability to finance their own skilling courses. Now they have an opportunity through the OJE, the on-job experience, to be able to get that opportunity through the Star 254 platform. OJE, as I've said, is the on-job experience. So in the literal meaning of it, you are getting the experience while you are on the job. That's why they are entitled to a monthly stipend of at least 6,000. Kamano bende rowere manoro kwaye bo chenro mar sir mar ohala mane yudo shillings 50,000 to nyaka sani pok oyudo omenda makamano. Bende koro jiwo mondo donje chenro machakore sani gi yud tiegruok. So definitely there are those young people down there who applied for business support, and as at right now they are aware that they did not get a space there. So the reason why we are implementing this project in a phased out basis is such that those young people who did not get an opportunity to belong to business support now have an opportunity to come for OJE and get some skills, which I think will be very important. Rowere mani kod lony tije lwedo mopogore to kara kamano onge kod obok mayango gi. Jacob Solano ni ta oschako chenro mar miyo gi obok makamago.
Recognition of prior learning is implemented by NITA in the State Department for Labor, and it's true that they sent out calls, invitations basically for the young people who applied for recognition of prior learning. Basically, young people who are saying, we have skills, but we acquired the skills informally. We are requesting the government to recognize us and maybe pay for our examinations so that we can be certified. You know, that is basically recognition of prior learning. Chenro mar Nyota nochak higa mokalo matemo jiwo rowere ma pacho ka e yore mopogore mag yuto. Kwan mamalo mag jogo maonge opande nochopo e apisi mar ruoth ma oyude Asembo e kinde chenro mar chiwo opande maonge chudo mitayo gi migawo mar arita kokalo kuom jagoro mongirore Laktar Raymond Omolo. Chenro ni ma osebedo ka dhi nyime e gwenge ma Kaluo nochopo e kar chung'o od bura mar Arieda kuom thuolo mokwongo. Ka kwan mar oganda mane ochopo mar kawo opande ne obedo malo miwuoro. Moko kuom jopiny mane wuoyo gi Ramogi TV okwayo Laktar Raymond mondo dhi nyime gi chwalo chenro ni e kor gwenge mondo kel yot ne jopiny maonge opande kendo kalo e midhiero mar remo yudo chenro mag sirikal. Ma igeno ni biro chwalo kwan mag jogo kara jogo ombulu e counties ma Kaluo motelo ne yiero maduong' mar 2027. Wabiro e wach mar chiwo kipande ne jopiny. Mobedo organize office mar PS marwa Dr. Raymond Omolo. Kendo gimotimore kawuono ni okawa expect. Wasebedo ka chiwo kipande nikech mano achiel kuom tijewa mwatiyoga. To kawuono nama mobiro kani wayudo joma ne pok ochiwo kipande moko kuom gin 70 years kata 60 years. Wachako sa parga sa achiel gi nus to pod wadhi kode mbele to wabro time nyaka kama onyalo chope. Tiyudo ka jomoko biro ni dwa kawo birth certificate. Yudo ka ng'eny ji mang'eny onge gi birth certificate. To ne gibedo ni gibro kawo gigo ka. To gigo giyudo nikech kara chenro ma kawuono mar birth certificate aonge. Koro ng'eny ji ok nyal yudo ID, joma tindo gi ok nyal yudo ID nikech gionge gi birth certificate. Chiegwa kawuono abiro manyo birth certificate, ayudo ni manyo ID. Koro gima wuor, ayudo ka ID ji onge go dabal. Makara wago dhowa ne sirikal, to kara wane joma kosa, ID onge. Koro timore maber ni koro okelnwa go machiegni mondo mi wayude, koro wabiro mondo wayude, lakini gi kora, tarodho nyithindo taonge birth certificate. Moko kuom joriemb apiko e boma ma Nairobi olando ni gibiro kowo oganda e kuonde tich mag gi wuok tich, poni weg geche mag matatu biro bago ng'anyo kaka ne gilando. Kwethno kotene kod Calvins Juma bende kwa piny owacho mondo olos aput moro mar lalruok kaka okang' mar tieko ywaruok e kind jo Boda Boda gi weg matatu. Ne giywak ni kinde duto jo Boda Boda emikawo ne gi rach tok tungni wuok e kindgi kod jo matatu. Nikech kata mana joriembo mag matatu ok gibeyo gin be gite. Tie samoro ma gitimo makosa e barabara to giyie. Koro mande wabro ting'o kilomita 2 kilometers wanyalo ting'o nono. But ka en wuoth ma dhi ama kilomita 10 wanyalo ting'o nus mar pesa no. Koro mondo mi dhano chopi tich kik wabed gi vurugo nikech vurugo e moseketo Kenya wani bedo piny. Gitim ng'anyo margi e yor kwe to ng'ata ma ok bi yudo yor ma chopo go yor tich wabo neno ni wakonyo mondo mi uchop e yor tich. Koro wakwayo ng'ata no bed gi kwe, tich biro dhi kaka kawaida mondo mi wane ni yorwa mag wuoth ok okethore kata matin. Ok ibedo gi yombni moro amora, ka in gi yombni chunga ja boda boda moro amora miyudo kwaye mondo mi ochopie tich, wabiro pango kaka uchopie tich e yo makare. Wapango ka en kama biro bedo mabor, wabiro ting'i gi nus mar fare monego itigo. Ka en kama chiegni kaka kilomita 2 kilomita 3 wabiro teri nono kionge yor tich, yor michopogo e tich. Kadhi nyime ni jopiny kod jogo manie sekta mar ohala mathoro tiyo gi teko stima e kaunti ma Homa Bay koro nyiso geno magin go ni yawo dag stima ma Sondu, Ndhiwa, Awendo mane kami market trako timo nyalo biro konyo
itiko wach lal mar stima ma sa ka sa e alworano. KETRACO ne oyawo ayanga line no mabor mare romo kilomita 69 mar chako tich ka dwaro margi en neno ni stima obedo moromo e gwenge mag Nyanza. Kambi mar KETRACO nochako chenro mar gero line mar stima kawuok e dag stima ma Sondu to kale substation ma Ongenge ka chudo bura mandhewa kendo chwe nyaka Wendo e kaunti ma Migori gidwaro matieko wach lal mar stima ma kinde ka kinde gwenge mag Nyanza. Odiochieng' manyoro KETRACO noyawo dag stima no kendo chako ayanga chenro ma ke stima line kawuok Sondu nyaka Wendo kokale sub county mandhewa. Jopiny kod johala matiyo gi stima kinde ka kinde kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ywak mar lal mar stima mar chenro mag-gi ka gin kod geno ne yawo dag stima no dhi tieko lal mar stima ma sa ka sa. Akaw thuolo makende mar go ne KETRACO erokamano and the sitting government nikech koro report ma waseyudo from KETRACO en ni their new line ma gigero biro miyo stima bedo sustainable and reliable. Odhi konyowa kaka the business community. One, engimawa is anchored in ohala kendo oilwa are anchored in power. Wan go ne kaka stima ok nyal lal to en ng'ato nyalo tiyo tije maweni tije no tich orome gi kama wego no. Lakini ka stima lal to wan gi problem. To ka stima ok nyal lal to en anyalo tiyo mawe tija kaka mawe gige na kane nikech samoro stima lal to gige na nitiere on. Koro ka stima duogo to ka gik moko ne nitiere on to wiyo wil awegi ka gin off ka gin on to stima nyalo duogo maketh gik moko. Ka jogo matie garaj manitie boma ma Homa Bay wacho ni lal mar stima ma kinde ka kinde osebedo ka hinyo sekta mar jua kali kendo osebedo ka miyo gero lal maduong'. Ondamo ma KETRACO okawo mar yawo dag stima no giwacho ni biro kelo negi fungruok maduong' e sekta mar jua kali ma gisebedo ka gitiye. Weche mar stima to wasebedo gi tabu mang'eny ahinya kendo ahinya wa joma tiyo welding iyudo ka seche moko ni pango tich kendo osemi tich mondo mi ti to ka piny rute iyudo ka ok inyal tiyo. Kata ma joduke ma wan go ka be iyudo ka samoro gige ma giuso chalo soda ok ginyal dhi maber nikech koro joma madhgi onge ok gibedo maber mondo mi giti kodi. Kaka nyoro chakre nyoro ka stima kanyo lal kwa tiyo ne customer dhawa iyudo ka wan gi shida mang'eny ne stima koro nwa kwa ni yawo stima ni oningo be ni jotendwa mantie malo oningo ng'inwa kaka ikonyowa. Keche inyalo yudo ka customer koro watiyo ne samoro loso kata dhot moro to ng'ane be dware kobiro koko monji gi lony karimbi koni stima lal embo neno gi wang'e koro chuno kaka inyodo stima nyolal kiasa 12 nyaka kawuono. Juma mokalo KETRACO ne ogolo chik ne jopiny pod oketo utegi e kuonde ma line wendo luwo mondo mi ogolgi oko mar geng'o masiche manyalo jukogi nikech line ni kod teko mar stima modhuro maromo kilovolts 132 ka komisiona ma Homa Bay Ronald Muiwawi wacho ni yawo ayanga dag stima no dhi tieko wach malal stima e alwora ma kono. Tutakuwa tumeregesha nguvu za umeme katika ambao umeme ambao unatoka kule Sondu kuelekea Ndhiwa. Kwa hivyo ile line ambayo ilikuwa imetengenezwa na bado ilikuwa haijawekwa zile nguvu za umeme, tunatarajia kwamba kuanzia Alhamisi wiki ijayo shughuli hiyo itakuwa imekamilika na hii itakuwa imesaidia kuongeza kiwango cha umeme ambao unahitajika katika kaunti yetu hii. Tukumbuke kwamba tumekuwa na matatizo ya umeme kwa muda fulani hapa Homa Bay County. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Alia Beach ka wuok e kaunti ma Homa Bay wadhi nyaka kaunti ma Siaya kama pith mar jamni kitiyo gi yo machon en achiel kuom gigo mosethiro yuto mar jopith ni mar rang'iny mar nyak mar mwandu mawuok kuom jamnigo kaka ring'o kod chak nitiere piny. Ma omiyo tend kaunti ma Siaya kokalo kuom migawo mar pith kod pur ochako chenro mar miyo jopur jamni kaka rombe, diek kod gwen manyasani motisni hybrid makelo yuto mamalo e thuolo manok kaka yo mar bero pur mar ohala e sekta no. Kane loso e sach nyasi mar tieko ndalo 3 mag pogo jamnigo, apisa maduong' e bad migawo mar pur e kaunti no Elizabeth Adongo wacho ni giseketo kenge mar neno ni jopith odonje pur mar ohala mating'o gero slota manyasani, tego jopur yore mar rito jamni kod cham e kind yore mamoko, gino mageto keto omenda e ofuku jopur kijiwogi mondo giti kod yore lony manyasani. Bere nwagolo chiemo kende to wabedi nwanyalo yudo yuto kuom ohala mar pith. We've got a new quality sheep, and as we go towards commercialization of livestock, this particular breed multiplies its weight, and as you sell to as
the CO has said, as you sell to the slaughterhouses, what you're selling is the kgs, and the doper breed is the best breed for that. Gimaduong mawatimo ni wakelo breeds ma nyalo dongo koni to nigi yuto mamalo. Waseng'e ni jamni ma waseng'iyo kwa pidho samoro kata ka isetiyo ne marom nade ok omiyi yuto moro malong'o. Tich be odwaro tich mang'eny. Koro iyudo ni timo ohanda sara. To kuom kaka Siaya County temo mondo olok kaka watimo weche mag agriculture. Watemo mondo walok ni agriculture matimore Siaya gi gima waluongo ni transformation in agriculture mondo bed commercial. E kaunti ma Migori en ywaruok mienjo ka otenore kod kama onego gere kambi mar rego chele mane osingi ne jopur mago chele kar pur mar Lower Kuja. Ko jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kaunti ma Migori higa mokalo. Jopur chele ma North Kadem pok owinjore ni kambino igere gweng' ma Sere kata Agenga. Jojo mane gi mathoth. E kinde limbe mare e kaunti ma Migori higa mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne osingo gedo mar masin mar ochele ne jopurgo mag ochele e sab-kon Minyatike. Penjo maduong' bende koro osebiro ka kelo wich bar en ni koro masini mar ochele idhi gur kanye e sab-kon Minyatike. Nyaka sani pogruok mar paro osemienjo kama onego gure masini mar ochele. Wakwayo sirkal to gi ofise rais ni masindino mondo bi kaka nowacheno. Osewache karibu diriyo teko biro Nyatika ka. Participation no wabedo go kaka jopiny ka rais no biro to nowachonwa. To wabedo kendwa kaka jopiny. Ne nitiere investor manobiro manowuok gi national government. To lokruok dwa bedo ni gin koro idwa tere kama chielo. Omiyo ne wabedo kaka jopur michele kaka kendo jatendgi. Wawacho ni magi ma ok wanyal yie kata matin. Moko kuom jopur mag ochele mowuok e wuono ma North Kadem e sab-kon Minyatike oram ne gidwaro mondo koro masini mar ochele oger e gwego mag Sere kama giwacho ni gisekete lowo ma onego gere masinni. Ka jomoko dwa kawo masindno tero kumoro ni tero yo kuonde mamoko to wakae ma michele nitie. Twawinjo ni masini dar ni jomoko noriembo masin, noriembo contractor. Onge jomo noriembo contractor. Public participation pok otim between the residents gi joka kelo ka koth gi the government. Wadwa ni mondo bi otim public participation we the people of Gakelo Accord. Wan wasetimo public participation marwa kaka jopiny. Ni project mano ningo bedi ni biro ka nitie achudhe moko madwa goye gi e kore kapok ochopo ka. Koro mano gima ok wanyal yie nikech wang'eyo ber mar gima mashino biro timonwa ka okele ka. Jopur gi mag ochele ka otele kod Dundo Sitora wacho ni Sere kama gidwaro ni ogere masindo ochele ni chiegni kod kar purno ma Lower Kuja. Wan gi lowo around Sere primary. Free land minyoiro e kwegere hospital wechiwo nono. Matiende ni wedwaro search projects obi. Koro ng'ama wacho ni joka kelo ka koth sijui nini ni oriembo contractor. That is a total lie. Yie gibi team public participation kodwa ka mon wasiem ne gilo kamigere machine to kigole ni tere mabor kaka wawinjo rumas no twaneno kama no bro hinyo jopur okober jopur puro ka to micheli rego Uganda samire ge Uganda no okelo brokers gi mawa pesa. Mae no kod MCA no North Kadem Molimo Bonyo mane wane gweng' mar Sere ema gidwaro mondo koro gere masindo go cheleni mosingi kwa jatend piny Kenya William Ruto. Ano chung'e kowuoyo no iluongo ni Sere kendo kanyo ema nosiemo ni mondo obiro gere rice mill no. Rice mill no nigero kanyo ni mondo mokwongo okony jopur mondo gi process michende gi magipuro kanyo. Ariyo mondo reduce the cost mar transportation kidhi tim milling kuonde mabor. Kata kamano jakom ma jopur e kar pur ma Lower Kuja okeoremo wacho ni ande gisebet piny kaka jopur ochele kendo giyiero ni masini koro nego ger e gwego mag Agenga modore e wuono ma North Kadem. Mill no ne waseketo kamibokete wan gi government land maduong' Agenga 5 acres makanyo en gima boketo en government project kaka mar machine no to weche moko makage kacha bende wawinjo ne jomoko
ni dwan mondo kaw masind no gi kor yamo odhi kode e area mok pidhe michele. Oyo. Iseche ma jodagi ma North Kadem nitiere kod paro mopogore opogore, bende giramo ni masini kik ger oko mar wuodo ma North Kadem, ka giwacho ni wuodni ma North Kadem ema ipure chele, kendo singo mane ochiwo jatend piny Kenya William Ruto en mano ma jodak ma North Kadem. Nwa kwaya ongoke ma samoro nyalo dwar mondo kaw masino gi malo, wabende malo kono wantiere, wabiro ng'iewu gangolo ma masino donj mana thurwa ka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamanya George Juma. Gedo mar kambi gas midendo ni Taifa Gas madhi nyime dongo kundu Special Economic Zone e kaunti ma Mombasa osechopo kwa natamalo praboro kendo gino ni odhi rumo e thuolo ma dweche ariyo mabiro. Men kalora gi jatend migawo mar ohala Manoli Kinyanjui mako ni kambino biro medo tan 300 mar gas e pacho ka. Gino mabiro chiwo thuolo ne piny Kenya bedo gi gas moromo kendo uso mamoko nyaka e pinje mag libamba. Olero ni mano en achiel kuom mag agenda mag piny owacho magato duoko chien wach tiyo gi maka kod yien manyayo wach rocho alwora e yor ng'ado yiende to kod rocho ngima jogo matiyo kod maka gi yien nikech iro. Here at Taifa Gas, we visited here about a year ago, and they were at the foundation level. But we are happy to note that today we see commendable progress, and in the next 2 months, by around April or March there, we expect that they will be complete, and that Kenya will be able to have an additional 30,000 metric ton capacity here, making it not just distribution for the country, but also for the entire region, including the countries that are around us. This Ndongo Kundu Special Economic Zone is one of the flagships of President William Ruto's government. We are also incentivizing some of the investors to give us infrastructure. You've already seen what's happening at the port, where the berth is being constructed. Those kind of investment is what we are attracting, what we are trying to encourage, so that they can provide supportive and necessary infrastructure for ease of movement of goods and to do what they are good at. The incentives, I would say, are some of the best in the continent. There could only be 1 or 2 countries that are more or less, could be higher, but more or less the same as Kenya. Nyakor mogeron mwaka yue machielo cheno en maroimore en sa 3:45 kikadhi mabor waduo kod weche mag tuke. Elimu ni urithi mkubwa zaidi kwa kila mtoto. Ndiyo maana mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, alianzisha mpango wa Kiharu Masomo Bora. Ndio kila mwanafunzi wa day school apate nafasi ya kusoma elimu bora kwa gharama nafuu. Shilingi 500 tu kwa muhula. 500 shillings. Pamoja na chakula cha mchana kila siku. Na pia unawekeza katika madarasa, maabara na vitabu vya masomo. Tujenge msingi bora na elimu. Kiharu Masomo Bora na Ndindi Nyoro. Loch gwenge en hawi ber kosoricho. Gin mage manek beni gitimo to gin mage mopuonjore gitim. Chieng' chariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa dongo gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adiba. Fuliva vyema walijisitiri shuleni na waling'aa usafi wali